Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo mosemiya thuolo nyadichiel mondo kendo aduogi Lolwe TV ka mi mondo awuo kodi jawinjo mara, janeno mara. Nyasaye ago ni Nyasaye erokamano ahinya momiya thuolo nyadichiel kendo mondo wawuo rom kendo wawuo kodi. Kapok walandre wach Nyasaye mawuoyo kodi, an jatich Nyasaye Leonard Omondi. Leonard Omondi an ng'ama owar, Ruoth notimona ng'wono mar warruok ka higni machien kanyo to asebedo ka an jatich Nyasaye e piny mar Nairobi ka. Onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde, e gweng' miluongo ni Agoro. An wuod jaduong' Omondi Sewe, jaduong' mosenindo to kod wuod Wilfrida Atieno ma Nyalego. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kendo an jatichne. Ma emomiyo ka an ka to chunya goni Nyasaye ni erokamano ahinya be kuom jatich Nyasaye matiyo bwoye Bishop Kavod Juma ma Nyasaye oketo ng'wono mondo ati bwoye, kuom jatich kuom jaoda Pauline Omondi, kuom kanisa mar God of Eternity manwang're e piny mar Dandora. Ruoth oseketa mondo abed jatich Nyasaye kanyo kendo agoni Nyasaye erokamano ahinya. Ka an ka Nyasaye ora kod wach makende mana dagomb mondo ichik iti mondo iwinj jawinjo mara, nikech Nyasaye ni kodi kod wach odiochieng' ma kawuono. Nyasaye ni kodi kod gima kende modwaro mondo iwinj mondo ngimani olokre, mondo ngimani omi nying Nyasaye duong'. Ma emomiyo abiro ka kuom wach manadi ma Ruoth ora kodo ka. We mondo wasom kodi Muma kapok awuoyo kuom wach Nyasaye mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Wadhi somo e Muma mar Mathayo 22 kare 23 nyaka 29. Muma wacho kama: Chieng'no Josudukai nobiro ir Yesu, gin joma wacho ni chier onge. Ne giwachone niya, Japuonj, Musa nopuonjowa ni ka ng'ato otho ma onge nyathi, to owadgi nyaka kaw chiege mondo onyuolnego nyithindo. To ne nitiere owete abiriyo mane odak kodwa ka, wuowi maduong' nokendo to otho ka ok onyuolo nyathi. Omiyo chiege nodong' mi owadgi maluwe nowadgi maluwe. Gima kamano bende ema notimore ne owadgi mar ariyo kod mar adek nyaka mar abiriyo. To bang' tho jogo duto dhakono bende notho. Koro chieng' chier to dhakono nobed chi ng'ano kuom ji abiriyogo, nikech giduto ne gibedo kode. Yesu nodwokogi niya, Urwenyo, nikech ok ung'eyo weche manie Muma kata teko mar Nyasaye bende ok ung'eyo. Muma machielo mwawuoye en aha Johana 15 kar 5 wacho kama. Yesu wacho ni an Yesu e mzabibu to un bedene. Ng'at mobet kuoma kaka abet kuomu nyago olemo mang'eny, nikech ka upogru koda to ok unyal gimoro. Nyasaye manyalo gik moko duto, Nyasach ng'uono, Nyasach nyalo, Nyasach loch, chunya ogoni erokamano, chunya omiyo nyingi duong', chunya opaki, chunya ogoni erokamano kuom ng'uono kod nyalo kod teko mise ago malo mondo itigo koda kaka gir tichni odiochieng' ma kawuono. Ruoth, ka an e studio ka to chunya goni erokamano, chunya miyo nyingi duong', chunya paki nikech an ana gir tichni to in ema idhi tiyo koda mondo jogi ok onwang' konyruok, jogi onwang' loch, jogi onwang' nyalo, jogi onwang' lokruok makende. Ruoth, agoni erokamano kachako chak koda ng'uono kod nyalo mari mondo uma kendo tekoni mondo onyisre kiloko jogi kendo kitimonegi maber e hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Chunya go erokamano jawinjo mara kuom thuolo makende mikawo mondo iwinja go odiochieng' ma kawuono kuom wach manadi ma Nyasaye keto e chunya mondo awuoye kodi odiochieng' ma kawuono. Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye mong'eyo kendo ong'eyo weche manadi ma jasigu oketo e ngimani odiochieng' ma kawuono oora e studio ka mondo awuo kodi kuom wach manadi, nikech wach Nyasaye en teko, wach Nyasaye en nyalo, wach Nyasaye en ngima, wach Nyasaye en lokruok. Mano e wach kende moting'o ngima. Ma emomiyo abiro ka mondo awuo kodi kuom wach manadi ma Nyasaye ora mondo awuoye kodi, in nyaminwa, in owadwa, in nyathiwa, mondo iwinj ni en wach mane ma Nyasaye orago. Wach ma Nyasaye orago odiochieng' ma kawuono wuoyo kuom rwenyo. Ma wuoyo ni en wuoyo kuom rwenyo. Adwa ni mondo iwinj ni rwenyo en ang'o. Yesu rwenyo en luwo yo moro to en yo ma gikone ibiro fwenyo ni onge duoko. En ting'o mzigo mo mapek to en giko mare yaka ng'ato biro fwenyo ni orwenyo. Ng'ama orwenyo ok ng'e ga ni orwenyo. Ng'ama molalo yo ok ng'e ga nolal. Dhano malalo yo ok ong'e ga ni kamochome en orach. Mak mana ni gima biro nyiso ni ng'ato orwenyo en gima nadi ma ng'ato biro romogo kochopo mwisho kacha. Nyalo bedo ni ng'ato oting'o mzigo mapek, nyalo bedo ni ng'ato oting'ore mapek, mak mana ni gimoting'o no kata ture to odhiga adhiya nikech okia kamodhiye. Be ng'ama orwenyo ok ng'e ga ni orwenyo. Mak mana ruoth oora e studio ka mondo awuo kodi jawinjo mara, mondo ing'e ni nyalo bedo nitie hali moro mikale, tikale nikech irwenyo, ikale nikech ikia wach Nyasaye, ikale nikech ang'o? Ikia nyalo man kuom Nyasaye, ikale nikech ang'o? Nitie yo mikia. Muma wuoyo kuom dhako moro, kuom Josadukayo. Muma wacho ni Josadukayo gin joma ok oge, gin joma ok oyie be kogeno. Nitie lokruok, nitie chier, nitie ng'ato nyalo wuok e hali moro marach to obed e hali moro maber. Mano wach ma ok ging'eyo. To chieng' moro Josadukayo ma ok ong'eyo mano ne gikawo thuolo margi makende mondo giluw Yesu, mondo gipenj wach moro mane chando chunygi. Mana kaka ibe nitie wach moro kawuono manyalo chando chunyi. Wach ni ne giting'o mapek, mak mana ni wach mane giting'o ne en wach ma gin to ok ne nyal konyogi nikech ne giting'o penjo ma gima dwa konyogi go onge. Yesu nonyisogi ni jowete, wach ni chandou mana nikech urwenyo, wach ni chandou mana nikech ang'o? Ukia teko man kuom Nyasaye. Wach ni chandou nang'o? Nikech ukia nyalo man kuom Nyasaye. Kawuono abiro mondo awuo kodi jawinjo mara ni ng'ato nyalo ting'o gima pek, ng'ato nyalo luwo yo moro malich, mak mana nokia teko man kuom Nyasaye, okia nyalo man kuom Nyasaye, okia loch man kuom Nyasaye. Emomiyo odhi kaka odhino. Kawuono Nyasaye ora ka ni mondo ng'ato ofwenye wach moro moting'o to rwenyo kodo, gima pek moting'o to ok nyal konye, gima pek moting'o to ok nyal kelo ne ohala, gino biro mana kelo ne tho. Muma wacho ni Josadukai nochomo Yesu to gipenjo Yesu penjo moro ni japuonj, Musa nopuonjowa, wan mineno wan ni Musa noketo weche moko kuomwa mwang'eyo. Wach manopuonjwa chal kama. No, Musa nopuonjowa ni ka ng'ato otho, ka wuoyi otho, to chuo owetene nikod ratiro mar kawo chiegeno mondo oter, mondo mano obed chiegi. Musa nopuonjowa ni mano gima onego watim. To bang' mano ne nitie familia moro nodak e gweng'wa ka. Familia no ne nikod yawuoyi abiriyo. To yawuoyi abiriyo go wuoyi mokwongo nokendo dhako to dakgo to otho kapok onyuol kod dhako, otho kapok oneno ber dhako, otho kapok oneno ohala ma dhako nokelone, otho kok oneno ng'etne, otho kok oneno ber mag nyithinde. To mawacho ni kane mano otimore, Muma wacho ni kamano notimore, to wuoyi mar ariyo kane osetho, to kaka chik Musa nopuonjo, en ni wuoyi mar ariyo nokawo nyathino. Wuoyi mar ariyo nokawo jadhakono be mondo otemie kod gima owadgi nyo ok onyalo, en obe mondo otem mondo obende onwang'ie kaka donyuol kod dhakono. Muma nowacho ni namba ariyo nokende, bang'e notho athoya ma ok onyuol kode. Namba adek okawe bende okende ok onyuol, odak kode ok onyuol kode. Ang'wen otimo kamano, abich otimo kamano, auchiel otimo kamano, nyaka wach nochopi dhako namba wuoyi namba abiriyo. Onge ng'ama nonyuol gi dhakoni. Muma masomo wacho malong'o ni kane gisetho kamano, to dhakono bende notho. Haleluya! Dhakono bende notho. Dhakono ok notho kapok githo, ne gikwongo githo mondi yaka dhako notho. Abiro mondo anyisi ni dhako ma Muma wuoye, dhako en ng'ama jakony, dhako ma Muma wuoye, dhako en ng'ama miyo ng'ato gatwa e ngimane. Dhako ma Muma wuoye, dhako en ng'ama ng'ato kan-go. Muma wacho ni ka ng'ato onwang'o dhako to oyudo gima ber kendo onwang'o hap Nyasaye. Nyiso ni ka ng'ato nikod dhako to ng'ano nyalo gatwa e ngimane. Ka ng'ato nikod dhako to ng'ano onwang'o gima ber. Ka ng'ato nikod dhako to ng'ano onwang'o konyruok. Dhako en ng'ama ka ng'ato nigo to ngimane gatwa. Jothurwa wacho ga ni dhako yadh riwa. Nyiso ni ka ng'ato onwang'o dhako to kata ka nyinene ka ng'ama kare okethore, kata ka nyinene ka ng'ama kare rach, kata ka nyinene ka ng'ama kare koro onge gima ber madinwang'ie to ng'ano okendo to nitie geno ni kare kanyo nyathi moro kino nyuol mondo ng'ano odhi maber. Ng'ama nikod dhako en ng'ama nikod geno. Ng'ama nikod dhako en ng'ama ong'eyo ni ngimane kiny odhi maber kiny. To mak mana ni Muma wuoyo ni, to Muma wacho ni dhakoni to ne en dhako mandhaga. Dhako nonego chuo abiriyo. Dhako ne chuo pango lain to chuo tho athoya te. Mak mana ni kane chuo osetho to yaka bang'e, ka chuo osetho yaka bang'e otho. Sama ne pod ongima onego chuogi to nongima ngima chuo ema tho to en obet. Mak mana ni kane otieko negogi to aye otho. Abiro mondo awach kodi nitie gima ng'ato nyalo pango ni lain e ngimane nikech orwenyo kia. Kata kamano konyalo nono mos monwang' ni gimopangi lain en gima rach, to onyalo loko yo. Abiro mondo awuo kod jawinjo mara ni ka ng'ato nyalo loko yo, ka ng'ato nyalo loko pache mondo ofweny ni yo kama opangi lain rach. Ji mang'eny opango lain kawuono, mak mana ni gipango lain kama onge geno, mak mana ni gipango lain kama onge konyruok, mak mana ni gipango lain kama tho emoritogi. Yesu wacho ni jo-Sadukai ni wach mang'eyo ni urwenyo, wach mang'eyo ni wach Nyasaye ema ukia, wach mang'eyo ni teko man kuom wach Nyasaye ema ukia, emomiyo urwenyo. Abiro ka mondo awuo kod jawinjo mara. Nyasaye ora ka mondo abed tung' mare mondo iwinj ni nitie gima nyalo bedo e ngimani, obed mirima. Inyalo bedo ni en ga mirima mar dalau ma in ipango ni lain ne en mirima mane dani nigo, kendo ne en dayo mane ja mirima ma en inyalo goye to keto dinge no go tigoyo, oketo ne an ibiro goya makata kinega tinega. Mak mana ni gino nobedo kuom dayo, obedo kuom mama, obedo kuomi kawuono, mak mana ni be ipango lain tikia ni gino en gima rach. Nyasaye ora ka mondo abed tung' mare mondo jogo owinj ni nitie gima ng'ato onego tim. Ng'ato nyalo pango lain mak mana ni ng'ama orwenyo ng'eng'ne ok ofwenyga. To abiro mondo ael wang'i, abiro mondo Ruoth oti koda kaka tung' mare mondo wang'i oelre, mondo ifweny ni inyalo pango lain. Inyalo pango lain, lakini ipango lain otho. Muma wacho ni yawuoyi abiriyo, ng'ato ka ng'ato opango lain, ng'ato ka ng'ato opango lain, onge ng'ama ofwenye to dhako ni en dhako machal nade, onge ng'ama owache ni da gini wanyalo loko. Ji opango lain ma yawuoyi abiriyo otho te. Kawuono nitie jomopango lain ni weche maricho, nitie jomopango lain ni weche minyalo lok. Mano emomiyo Yesu ora ka ni ng'ato ang'ata mopango lain kama rach minyalo gole mondo ofweny mondo owuog. Ng'ato nyalo pango lain wach marach. Inyalo bedo dich dhako ni inie dala moro ma dalano nyathi jaduong' kwari ni inwang'o ka kong'o ema nonego. Kawuono jaodi kong'o ema noketho kare, kendo gino oselwar kuom nyithindi. Abiro ka mondo awuo kodi, in ng'ano ma jawinjo mara, ng'e nitie gima inyalo lok. Muma wacho ni mon abiriyo joka, wach mane chando jo-Sadukai ok ne en wach mane onego chandgi, wach monego chand ng'ato. Muma wacho ni jakuo biro mondo okwal, jakuo biro mondo oketh, jakuo biro mondo oneg. To Yesu wacho ni en wach mokele, en wach mane mondo wayud ngima, kendo ngima moromo chuth. Mae wach manadi mabiro go e studio ka nodiechieng' ma kawuono onego ifweny Yesu Kristo obiro kod ngima. Ng'ato konego pang lain kama rach, ng'ato konego pang lain ni gima dikel tho, ng'ato konego pang lain ni gima nyalo mana duoko dalane chien, ng'ato konego pang lain ni gima ok nyal kelo ne konyruok. Muma wacho ni yawuoyi abiriyo ka nopango lain ne dhako achiel. Ka ng'ato we, kapod ng'ato omake to jomodong' oling' aling'a. Ka ng'ato odong' ne ng'ama odong' muonyo ne law, mak mana nomuonyo law ni gima rach, mak mana nomuonyo law ni kethruok, mak mana nomuonyo law ni gima kino nege, to kia ni gino nyalo nege nikech en gir dalagi, nikech en opuonje kamano. Abiro kod wach mar ngima, abiro kod wach mar konyruok, abiro mondo anyisi nitie gima ng'ato kotimo to nyalo kelo konyruok ne ngimane. Muma wacho ni dichuo ni chwo abiriyo nopango lain, chwogo notho te ka gineno, chwogo notho te ka gineno, min gi ne nitie, wuon gi ne nitie, yawuoyi abiriyogo. Mak mana ni min gi gi wuon gi ok nonwang'o gima dikel konyruok, ok noneno nikech ne girito chik, ne girito gima nopuonjgi, ne girito wach mane owenigi kod kweregi. Ne onyisogi, ne onyisogi ni gino en gan ka dhako tho to mano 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 kodong' to mari. Mak mana ni dhako ne dhako marach, dhako ne dhako moting'o tho, dhako ne dhako marach ma ng'ama obet kode to ng'ano ema tho. Mak mana ni ji ok nofwenyo, yawuoyi abiriyo gi ok nofwenyo. Abiro mondo anyisi osiepna ni en kinde minyalo nono ngima mar dalau, en kinde minyalo nono yo midhi godo, en kinde dhako minyalo nono kata ka nyithindi dhi, en kinde dichuo minyalo nono tiji kaka dhi. Gima notimore, nitie joma kochopo dweche kaka dwe ma koro wantie ni, to nitie girgi mabiro ga dweno, gino inyalo lok nikech ang'o? Ok en permanent, nitie ng'ama man kod duoko. Mano e wach manadi ma Ruoth kelago kaka wuono mondo awuoyi kodi jawinjo mara ni Nyasaye mwabiro manie nyime, Nyasaye moketa mondo awuo kodi kawuono en Nyasaye madubed mamor koneno kinwang'o konyruok, en Nyasaye madibed mamor koneno kinbedo kod idhi maber, en Nyasaye man kod mor koneno kibedo jaadiera, en Nyasaye madibed mamor koneno kiloko pachi, ikwe ni to kibipango lain notho, ikwe ni to kibitimo gik moko kaka jodala utimoga, ikwe ni to kibitimo gik moko kaka jo joodu timoga, itamri iwacho ni no, gima fwenyo kod ngimana, gima fwenyo kod dalawa, gima fwenyo kod rembwa, gima fwenyo gi familia wa, nitie gima kdhinwa maber. Ma omiyo wabiro kodiochieng' ma kawuono mondo Ruoth oti koda kaka tung' mare mondo achop wachni. Nitie gimoro manyalo bedo ni kidhi maber dalau, nitie gimoro manyalo bedo ma kidhi maber e keny mari, nitie gimoro maneno ka en gima kaka notimore ni jonyuolni e kaka ochomo timoreni. Abiro ka mondo anyisi nitie ng'ama kichomo wang'i kuome to nyalo kelo lokruok. Muma wacho ni yawa abiriyo, yawa abiriyo duto pango lain ne dhako achiel. Gipango lain ka giwa moro kotieko tho magi ji ochoko. Yawa abiriyo jogweng'no, jodalano ochoko ne ywak, jodalano ochoko kendo Muma ok ne ikgi aika jua kali ni ikogi to kotiek to ng'ato mor kabisa nikech ng'ano malal, ng'ama lal kia kama ng'ama lal ong'eyo maber ni kama odhiyeno e kama ber. Ng'ama lal ng'eny gik odwaga en kar ridruok, lalo en kar ridruok onge. Ng'ama oikre mondo osieme, ng'ama oikre mondo onyise ni baba dog chien. To Yesu ora ka mondo awuo kodi, in jawinjo mara, nitie adiera. Ka ng'ato odok chien, ka ng'ato ofwenyo Yesu, ka ng'ato ofwenyo konyruoge, ka ng'ato ofwenyo gima ber ma Yesu opango ne ngimane, ma ng'ato odokie pache, to ng'ano nyalo tamore. Owach ni an adagi. Nitie jomoko ma gin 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 ga jolweny, to kos lwenyno ne en lweny mane maka kwaro, lwenyno nyo obiro kawuon-gi, lwenyno odonjo kuome kawuono. Ng'ato nyalo fwenyo kata ka en mana lweny kod dhaw go mirima kata riembo mon. Ng'ato nyalo fwenyo na an to ang'o mane obet kuoma, ma baba ne odak kod dhako kama, kwara ne odak kama, an abe adak kawuono. Ng'ama biro wuoyogo en ng'ama fwenyo na aha, apango lain, adwa wuok e lain. Ka ni ok goye kura, kata obed kura midwa goyo en kura marach, abiro mondo anyisi jawinjo mara ni lain mipango en lain marach. Lain mipango inyalo lok, lain mipango ng'ato nyalo paro maber madogi e pache to wacho ni anto gima aneno ni ma ok en adiera, ma ok en adiera ma ngimana, ma ok en adiera. Muma wacho ni mama chok notho kapok otieko gi te, gino ochomo tieko ute, yeka gino bende dhi nikech otieko tich mane okele. Jawinjo mara winja, Nyasaye ora mondo anyisi nitie kama konyruok mar ng'ato nyalo wuokie. Yesu onyiso jo-Sadukai ka ni wach manadi mang'eyo en ni un to urwenyo. Wach manadi mang'eyo en ni ukia wach Nyasaye kendo ukia adiera, ukia teko man kuome. Akelo wach man gi teko, akelo wach man kod nyalo, akelo wach man kod loch, akelo wach man kod geno ma ng'ato kochomo wang'e kuome odiochieng' ma kawuono ng'ano ok bi ywag ang'e. Odiochieng' ma kawuono ng'ano biro dok e pache kendo ng'ano biro wacho hapana, kang'iyo ngimana to gima aneno en nitie gima luwa, nitie gima oketna, obed gima olokni osiepna, obed noloke kod ng'a. Wach mang'eyo nitie ng'ama nyalo deal kod gima olokni no. Wach mang'eyo nitie ng'ato maratego ma jaloch, ng'ama nyalo sembo josikigo odiochieng' alanga ka waneno ba sembgi ba golgi kuomi. Ng'ano kende ma kiluongo to nyalo keloni konyruok. Mano e wach mang'eyo. Ok odewo bedo ni gisesandi machal nade, ok odewo kaka ne gisando kwari, ok odewo kaka ne gisando babau, ok odewo kaka wuono gigore kuomi. Wach manadi manyalo gore kuom dhako, wach mane otimore kod mama kod dani kawuono en notimore kod mamau kawuono ibende odonjo kuomi, ibende ling' aling'a wacho ni ma to girwa. Nyasaye ok mor kod ng'ato motimo makia adiera. Ma emomiyo oketwa ka mondo waland adiera. Ma emomiyo wach Nyasaye osebiro mondo adiera ong'ere. Wach Nyasaye ka ng'ato ong'eyo adiera to adiera kete thuolo. Wach Nyasaye ka ng'ato ong'eyo adiera to adiera bedo ne resruok. Wach Nyasaye ka ng'ato ong'eyo wach Nyasaye to ng'ano dongo. Haleluya. Chunya go Nyasaye maduong' erokamano. Chunya migo Nyasaye ma nyalo erokamano. Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma jateko. Nyasaye no osekela kaka wuono mondo iwinje. Nyasaye no osekela kaka wuono mondo ine lochne. Nyasaye no osekela ka mondo ing'e ni nitie gima inyalo tim. Kapok tho tieki be, kapok kari orumo, kapok hono ma gik moko maricho timoreni, tineno ka gichomi, nitie kaka inyalo les, nitie gima inyalo tim, nitie gima kende ma ng'ato nyalo timo mondo onwang' resruok. Johana wuoyo, Yesu wuoyo kokalo kuom Injili mar Johana 15 kar 5 kama asomo Muma wacho malong'o ni an Yesu an e mzabibu to un bedena. In jawinjo mara, in bad mzabibu. Mzabibu kanyalo en kod nikod gik mabeyo kuome. Mzabibu nikod ngima, mzabibu nikod loch. To Yesu wacho malong'o ni in mzabibu ka in kuoma tabe an kuomi tinyalo timo gimoro amora, lakini kionge kuoma to onge gima ditim. Kionge kuoma onge loch madibedgo, kionge kuoma onge nyalo madibedgo. Emomiyo ng'ato biro pango lain nikech ang'o? Ng'ato onge kuom Kristo. Ng'ato kan kuom Kristo, Muma wacho ni ka ng'ato ni kuom Kristo to koro bedo chwech manyien. Ka ng'ato ni kuom Kristo to koro pache lokore. Ka ng'ato ni kuom Kristo to koro irese. An mawuoyo kani an janeno ni ne tho donjo dalawa, ne en tho mane piny wuoye, ne en tho mane dhano wuoye piny te. To kana afwenyo Yesu, dalawa nonwang'o konyruok. Kana afwenyo Yesu, ne dalawa onwang'o kwe. Kana aringo adhi kuom Yesu, joma nodong' mane po pango lain otho nonwang'o konyruok. Koro ok aluor kawuoyo wachni nikech an janeno, an ng'ama Nyasaye osetimone. So ma dalawa nochung' nikech ang'o? Naringo adhi kuom Yesu. Ne luoro makowa, ne waneno kama wan ema koro wadong'. Nyithiwa ne tho higa ka higa, ne wanyalo iko ji adek e higa, to mano ne timore e utewa. Migi wuonwa ne en kod nyithindo. Wak mana nagoni Nyasaye erokamano nikech kane waringo adhi kuom Yesu mawuoyo kuome kawuono, to tho ma dalawa ema nokwongo chung' nikech ang'o? Yesu nyalo kelo konyruok. Kar wang' ng'ato nyalo dinore ba ng'ato luwo, ng'ato bedo mana kod luor, lakini oluwo luor to luor to oluwo luor to luor, chunye chandore. Thono nyonego ng'ato, lakini gima diloke emokia, gima ditimo emokia, gima yo monyalo luwo emokia. Yesu wacho ni gima fwenyo ne en ukia wach Nyasaye kod teko man kuome. Wach Nyasaye ema ukia. Takelo Yesu ma en teko, akelo Yesu ma en loch, akelo Yesu ma en adiera, akelo Yesu ma janyalo. Ka ng'ato ringo dhi kuom Yesu, kok ng'ato dewo kamipange lain. Dhano pango lain gik ma ok nyal konyogi. Ji opango lain ni hawa, no mano en kanis dalawa. Ok abiro mondo awuo kuom din, mak mana na abiro mondo anyisi ni Yesu ema en konyruok, ok en kanisa ema en kod konyruok. Abiro mondo anyisi ji opango lain kagik e weche moko ma ok nyal konyogi, e weche moko mane opuonjgi ma onge kod teko, e weche moko mane onyisgi ma onge kod rieko, e weche moko mane onyisgi ma onge kod rieko. To abiro koni kakelo Yesu ma ng'ato kodonjo kuome to wang'e biro yepo, obiro bedo gi rieko, obiro bedo kod nyalo, obiro neno gik makende ka Yesu timo e ngimane. Akelo Yesu no ma ng'ato koringo kuome iluonge ni simba. En kende ma kobiro bogo wang'e dalau, bogo wang'e ngimani, bogo wang'e chandruok mikale. En kende ma jachien oluore ma koneno wang'e no to jachien biro ringo kala kala. Ago ikelo Yesu ma ng'ato kochomo wang'e kuom Yesu no to ng'ano biro nwang'o konyruok. Obed ang'o mosetimore, obed ang'o mineno ma jasigu osetimo, osebedo chandruok ma dalau. Kata kamano wach malich ni ka ng'ato luongo Yesu, wach mang'eyo ni ka ng'ato orwako Yesu, Yesu wacho ni an e mzabibu, an Yesu e mzabibu to un bedena. Ka ng'ato chomo wang'e kuoma, ka ng'ato geno kuoma, ka ng'ato nena ka konyruokne, to ng'ano kano ywag ang'e, ng'ano biro dhi maber, ng'ano biro nyago olemo. Nikech ang'o? Ka ng'ato thenre kod Yesu to ng'ano nigi teko. Ka ng'ato makre kod Yesu, jasigu manyalo ma sandowa, ng'ama oluoro en Yesu kende. Jasigu makedo kodwa, ng'ama oluoro en Yesu kende. Jasigu moketowa piny, ng'ama oluoro en Yesu kende. Jasigu malalowa, mamiyo warwenyo, mamiyo wadhi kendo medo ketowa kod weche moko mwamedo timo to kel konyruok. Nitie weche mag chike ma dhano medo timo e ngimagi to gigo ok kel konyruok. Jasig temo mana nyisowa ni gigo ema kelo konyruok. Abiro mondo awachni nobed chike mage ma dhano osetimo. Dhano osetho kod chike, dhano osetho kod weche manade manopuonjgi, mak mana ni Yesu e japuonj makende ma ng'ato kodonjo kuome, ng'ato kogore e lwete to ng'ano onwang'o konyruok. Yesu no kende e japuonj makende ma ng'ato kodolwar e lwete to ng'ano onwang'o konyruok. Abiro mondo awuo kodi jawinjo mara, nitie Yesu minyalo lwar e lwete kawuono. Abiro mondo anyisi jawinjo mara, nitie Yesu minyalo ringo kuome kawuono. Yesu no kende en ema kidonjo kuome, Yesu no kende en ema kimako lwete, Yesu no kende en ema koneno kiringo. Muma wacho e Muma mar chakruok ni kane ne Hagai, Hagar mane en nyiek chi Abraham, kane en e chandruok, kane en e thim, kane en e thim koro ywak ne en Hagar ne en dhako ma jaber. Hagar Hagar ne en nyako malong'o to nofwenyo ni berne ok konye. Sama ne en e thim koro ofwenyo ni berneno ok nyal kelone chiemo, berneno ok nyal miye pi, berneno ema koro othogo. To oringo dok kuom Yesu, oringo ringo oringo chomo ywak, ogo chonge piny, oywak ni Nyasaye timna ng'wono. Kata kawuono ka ng'ato ringo dhi kuom Yesu to Yesu jatimo ng'wono. Kata kawuono ka ng'ato ringo dhi kuom Yesu to Yesu to jatimo jakech joge. Kata kawuono ka ng'ato chomo wang'e kuom Yesu, Yesu jachung' kod joge. Ago erokamano nikech jawinjo mara, nitie giminyalo timo, nitie kama inyalo ringe, inyalo makri kod Yesu. Yesu wacho kama ni ka ng'ato makre koda, ka ng'ato ni kuoma, an mzabibu to in bad. Bad gimonyalo na bedo gi teko kuom makre kod ya bad yath mana gi teko nikech yath. Onge kama bad yath yudo ga chiemo, onge kama bad yath yudo ga pi koko ma otwere kuom yath. Ma emomiyo abiro mana nyisi ni kata kirwenyo kamano pod inyalo tweri kuom Yesu, pod inyalo ringo nikech iseneno kono karach mondo ibi tweri kuom Yesu manyalo resi, manyalo chung' kodi, manyalo loko ngimani, manyalo loko pachi. Osiepna, wek pango lain e mirima, wek pango lain e lweny, wek pango lain e weche manono, wek pango lain e weche mok bi konyi, wek pango lain kamarach. Nitie gima ng'ato nyalo timo manyalo kelo lokruok ne ngimane. Mane wach mar Nyasaye ora oka. Adwa mondo alam kod ng'ato, adwa mondo alam go mama moro mawacho ni nyithinde ok bi kethore koneno. Adwa mondo alam go dichuo moro mowinjo ka koro ol dala kethore to kethore lwete koneno. Adwa mondo alam go wuoyi moro maneno ka nyithindgi kethore to wang'e oyepo onyalo reso dalagi. Adwa mondo alam go nyako moro moneno kaka motede kata kama onyuole onego res nikech okethore. Nyithindgi opango lain, jo opango lain to en oloko pache okwer nigi dala wa kethore, nyithindwa ok kethore, jonyuol ok kethore, baba mwandu ok kethore. Ka waneno nitie gima ber ma Nyasaye oseketo e ngimawa. Ma emomiyo ago Nyasaye no erokamano, ma emomiyo amiyo nying Nyasaye no duong' kuom kwach manade. Ase amalo mondo warom kod Yesu manyalo resi. Yesu nosebiro, asewinjo muche kosebiro mondo resi, asewinjo muche kosebiro mondo mak lweti, asewinjo muche kosebiro mondo chung' kodi, asewinjo muche kosebiro sani mondo mak lwet ng'at moro mogeni. Gochongi piny kama intie ka jawinjo mara, gaga chongi piny mondo ine teko Nyasaye, gaga chongi piny kata uma wiyi, kata mak TV mari mondo igo, mondo walam kodi, mondo ine teko kod nyalo man kuom Yesu ja Nazareth, mondo ine teko kod nyalo. Yesu aseluongi kuom jal mogo chonge piny, Yesu aseluongi kuom jal moumo wiye, Yesu aseluongi kuom jal moyie sani. Muma wacho ni ng'ama oyie noresi. Ma emomiyo aseluongi sani ni amalo Baba, amalo mondo ikednegi, amalo mondo ium jogi, amalo mondo iriemb jasigu mosemakogi, mondo iduokgi e kweth mari, mondo nyingi onwang' duong'. Yesu jakedo, in jaadiera. Jehova amalo, amalo mondo imak lwetgi sani. Jokiwegi gichung' e chonggi kod wich kuot Nyasaye, to gichung' e chonggi kod nyalo, gichung' e chonggi kod loch, gichung' e chonggi ka gineno badi, gichung' e chonggi Nyasaye ka gineno teko kod nyalo mari, nikech jaadiera. Ruoth, in kendi maonge wich kuot kuom ng'ama ogeno kuomi, in kendi maonge wich kuot kuom ng'ama oneno nyaloni, in kendi maonge wich kuot kuom ng'ama oloko pache mofwenyo norwenyo to ok dwa dakie rwenyo. Yo mikendi maonge wich kuot. Ma emomiyo ago erokamano Ruoth kokinyi ma kawuononi. Achiwo gweng'wa e lweti, gweng'wa mar Agoro e piny ma Ugenya Ramonde kanyo, achiwe e lweti Nyasaye. Par rawere, par jodongo, par mine Nyasaye, par ng'ato ka ng'ato Nyasaye. Ruoth, los gweng'no mondo obed gweng' mamiyo nyingi duong', gweng'no mondo obed gweng' makende. Erokamano Nyasaye kiparo jotichni e piny mar Ramonde. Erokamano Nyasaye kiparo jotichni e piny mar Nairobi ka. Erokamano Jehova. Par Alois kan Oyugis, par Jagero kan Muhoroni, Nyasaye manyalo. Par Richard kan Bomala, Nyasaye mantie. Par Okal kan Kibera, Nyasaye manyalo. Par mama monyuola Wilfrida Atieno, Nyasaye mama nyalego pare mondo imiye nyalo makende mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye par jaoda Pauline, par Bishop Nakavoni Nyasaye, par jotichni te. Jehova go erokamano kiparo Lolwe TV ka mondo Lolwe ni omed bedo kama obed tung' maduong' ma jotichni go Nyasaye ting'o nyingi malo, kendo wachni TV ni mondo chop ni jogi mang'eny mondo nyingi oduong' duong'. Par CEO mar kambini Nyasaye chung' kod jogi kitimonegi maber kimiyogi ng'uono kod kech makende. Ago erokamano nikech ina host mara Nyasaye timnigi ng'uono makende we nyingi onwang' duong' kod loch nikech onge ng'ama chal kodi e piny Yesu ma jawar. Amen. Ero uru kamano, ero uru kamano jawinjo mara. Nyasaye mondo mi oting'u malo, Nyasaye mondo ochung' kodi, kichung' ichongi jawinjo mara. Nyasaye mondo oyaw pachi mondo ine ber neno teko kod nyalo mar Nyasaye, to wang'i mondo oeb mondo inen lain kama ipangeno mondo ilok mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Mane wuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi. Leonard Omondi onyuol e piny mar Ugenya Masiro Ramunde, to jatich Nyasaye Nairobi Dandora. Nyasaye mondo oting'u malo. Namba na en 0722 ni bo screen ka ibro kawo namba na ka in kod wach manadi midwa mondo wawuoye mondo ago igona sim inyalo biro Dandora e church office kanyo mondo wawuo mondo walam kod Nyasaye kuom wach manadi. An jatich Nyasaye ma Nyasaye oluongo, Nyasaye owiro kendo Nyasaye omiyo ng'uono mondo okony joge. Ka in kod wach manadi go sim mondo wawuo kodi mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Otherwise Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye oting'u, Nyasaye otimnu maber. Ng'uono ma Nyasaye mondo obed e wiu. Shalom, shalom, shalom.